Podwang yomago mag duolno mar yiero nyakurom gajwang jakom IEBC Wafula Chebukati kod commissioners ariyo owuok e apisa Yanga odiochieng' ma kawuono bang' tiko thuolo margi mar higni 6. Wuok mar Chebukati gi langi adek kod commissioners mamoko adek e kweth mar Cherera weyo IEBC maonge kod commissioner mora mora. Wach makama keto piny Kenya e midhiero mar chike poni nitiere yiero madunde kinde mapok ogwel commissioners manyien. Kaka Chris Owino koro miyo walero e wachno. Tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2017, Wafula Chebukati kod commissioners auchiel mag IEBC ne ochako tich kod geno mar kelo lokruok e weche mag yiero mopogore kod kweth mar Ahmed Isaac Hassan. Shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Kata kamano, Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu ogoyo oriti ne duolno ka oganda jo Kenya nigi chung' mopogore opogore ewi kaka ne gitayo yiero mapacho kae kuom higni 6 mane gin e apisi. Kata odoko ni kweth mar Chebukati kweth mokwongo tieko thuolo margi apisi ka ipimo kod kweth mar jokome mamoko mag IEBC kaka Samuel Kivitu kod Isaac Hassan wuok margi apisi oweyo fuok maduong' e IEBC. Mabiro kaluwore gi gwetao mar commissioners adek mamoko kaka jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners Justice Nyang'aya kod Francis Wanderi e kinde ma Irene Masit to pod chal mare ni e lwet aput manono timbegi kaka ne gitayo yiero mokalo aput ma otelne kod jang'ad buche Agrim Chelule. Manyiso ni piny Kenya onge kod commissioners mag IEBC manyalo tayo yiero moro amora. Dr. Eric Komolo en okilo weche mag chike. Sani endi Kenya sawa mo president to mo deputy iwinjo. To kaka wadhi yiero bedo matek nikech speaker nyalo mana act kuom ndalo pro chiko iwinjo. Kam nyasawa mo mbunge moro kata senator katiba wacho ni nyaka tim yiero bang' ndalo pro chiko. To butiero nito mana ka vacancy osebedo declared inyalo matim gi commissioners ok secretariat. Koro wan kama tek wan e constitutional crisis mane ok onego wabedie. Midhiero machielo en chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. E kindeni onge chik matayo chugo aput makamano bang' od bura mamalo timo lokruok ne pen chik ewi jokanyo mag aputno. Paro mar chik manyien mar chugo jokanyo mag gwelo commissioners manyien mag IEBC pod ni e nyim od bura mar Senate bang' od bura mamalo podhe giko higa mokalo. Aput makamano onego bed kod jokanyo 7, kata kamano jo od bura dwaro mondo komiti matayo chenro mag od bura bed kod ji 2, komiti mar duond buche ji 2, riwruok mar ute lamo ji 2, e kinde mar riwruok mar okinde kod duol mochung' ne jotije piny owacho obed kod ng'at achiel moro ka moro. Paro bende nitie ni ber ka jolony ema mondo oyier kaka commissioners mag IEBC. Onego bed ni gin professionals momany area mar IT, area mar governance, and area mar rule of law, mamiyo policy direction na secretariat. Iwinjo. Ok onego bed ni gin kaka regions by the way. And one kod gi ka, okocho nyaka dhi banyi, one kod gi Kenya ka. Nikech technology matim elections si Kenya ka. Wamany professionals ma are competitively recruited. Omiyo an bende kaka jaod bura gombo ni IEBC ka commissioners mwadwa yiero sani owinjo wayier jogo maonge gi iluongo ni political affiliation, onge kamoro amora ma gitenore gi party mar josiasa mamoko. Mano e gima wate paro ni nyalo konyo Kenya ka. Penjo machielo en ni bende en gima kare mar miyo duond buche thuolo mar yiero commissioners mag IEBC. Kane wang'iyo mbele kocha ni nitie diere manofom gimo ni IPPG. Mabende ne political parties nokonegi ni mondo ochiw joge manyalo dhi e IEBC mondo ng'ato ka ng'ato mochung' koro ok bed gi to ni jok ma iye kacha kata maybe digin jok madhi konyo josiasa moko. Koro ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni iye kacha wan gi ng'ato mabiro ng'iyo ni gigewa odhi kare, onge ng'ama dhi gajowa. Gima timore piny mangima en ni bodies matimo election machalo IEBC bedo depoliticized. Iwinjo, gin neutral professional bodies. Iwinjo, and ng'eny yiero dhi through technology tiji kaka kurane to machine kwano. Iwinjo, so ng'ama nominate representatives madhi bedo commissioners ma IEBC apparently is irrelevant. Gima important en ni bende wadhi invest right technology mondo wa trust outcome mar elections. Geno mar jo Kenya en ni chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC obiro tayo yo man thuolo
mar miyo jo Kenya commissioners madhi tiyo negi kaluwore kod pen chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime ok owere gi mago